Mokwongo mar yepo mag sikunde ne tam mar ariyo moko kuom jonyuol e kar dak ma Ombaka e kaunti ma Kisumu pod ojot e kar jot ma adundo e sikunno makoro omiyo sikunno poge diere. Ka konchiel en kar jot mar oganda ma pi nyocha noimo utegi to komachielo chenro mag somo nodhi nyime. Magi timore ka thoth jopuonjre sikunde mane oketi mar reso jogo ma oula odaro e miechgi e kaunti ma Homa Bay bende ne orem ma ok oyepo kawuono. Kata odoko ni piny owacho ne osegolo chik mondo familia mane oula odar e miechgi owe thuolo skunde ma kamago ne chenro mag somo e kinde mano yawa yanga skunde pachoka to moko kuom skunde ma kamago one kod pek nikech familia moko pod ojot e skunde go eko. E kaunti ma Kisumu moko kuom jonyuol to pod ojot e kar jot moro madundo e skund primar Mombaka makoro miyo skundno pog diriyo ka bathe komachielo ting'o familia go eko to bathe kamachielo ting'o jopuonjre. Jonyuol lero ni bang' ka pi ne omonjogi e miere gima nyithindgi kende mane gireso ka mwandogi mamoko kamoting'o wuoch buge kaachiel kod uniform to pi ne olalgo kendo nyithindgi ok nyal dhi nyime kod somo e yo mayot. Nyithindo awachni adek koriwore gi marano Mika gi mek jirani ariyo nok ginyal dhi nikech gigi pi nodonjo gotieno kabisa. Koro gotieno ka pi odonjo ok inyal fundo gik moko te mondo itimri nade mondo idar. Chuni ni kawo nyithindo giminyalo kwanyo kata ka kikombe kata ka diseg matin mikwanyogo mitimri nade iwuok godo. Kaluwore gi japuonj maduong' e skund primar Mombaka, atamalo 40 mag jopuonjre ne ok oyepo ka kwand jogo ma pod ojot e skundno bende nyalo medore nikech utegi ponimo e pi. Osechako puonjo nyithindo ema ni nyithindo to kobiro te. Kuom nyithindo 400 wan gi nyithindo madhi 250 moko pod ni dala. Nitie joma nodak kae nodak e classrooms gi ne gisewuok ema ni moko pi pod opong'o miechgi to wang'isogi ni giwe nyithindo go bia kata gionge uniform nikech somo osechakore ma ginyalo manyo bang'e. Midhiero ma kamano bende okwako skund primar ma Nyamasao kama jopuonjre mayo 80 ne ok oyepo kawuono kendo skundno bende kwano lal maduong' mane oula okelo negi. Nyithindwa mochopo e skul gin 234 out of the number ma wantiere godo ma en 322. Nitie nyithindo matin molewo. Nyithindo molewo gi eki nodhi gi jonyuolgi e evacuation center. Moko jonyuolgi noroko to wan gi geno ni gibiro kendo gidhi joinwa. Ma ok obiro be wabro release mondo dhi kuonde mamoko motergiego. Skundwa nobedo affected kabisa nikech ne wawito cho achiel ma nyithindo manyiri tiyogo. Wasetimo adjustment momiyo gi cho mar jowuoyi kendo kawuono aneno ka wan comfortable school. To e kaunti ma Homa Bay thoth jopuonjre e alwora ma Osodo kod Kobuya manitie kachud bura ma Karachuonyo ne olewo ma ok oyepo kawuono ka jonyuol bende ogolo ywak margi ni gigo ma nyithindgi tiyogo e chenro mag somo ne pi oula oywero. Wainyore makata udi ok wanya doke gi nyithindo matin. An gi nyathi matin kaka dadok kode e suna ot kende ng'ich ot osedhi gi bathe onge kata kaka wanyalo timo. Wakwayo sirikal ni mondo konywa kata lep nyithindo mag sikul gin gidong' e pi te pi oywero gi buge nyocha ng'ich te odhiye buge onge ma nyithindo biro ge skul. Wakwayo sirikal ni mondo kelnwa buge ne nyithindo. En thuolo mara makende mondo ang'is apil ne jopiny mondo gigol nyithindegi mondo odhi sikul. Kawuono ne wan Kobuya Primary School kama nyiche en rescue center kama ne jogi odake as a rescue center. Nyo watemo matek manyo golo gi nyoro ma nyo watero gi e kanisni mopogore opogore. Samo wan go ni nyithindo no se report. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.